osewacho ni do ing'e ok otamore gik mowacho gi giwacho mak mana giwacho ni doguru e tich mondo go mbaka seche ma tich odhi mbele nikech gimomiyo do wacho kamano unu joma tiyo gi ngima dhano unu no kuchal koda mani ka onge to George Bati nyalo biro lendo ka ng'ato nyalo kata tho ka unu uonge omiyo do wacho ni doguru e tich mondi koso twagi ka unu e tich uda kwedo do kanwa kwede lakini gima wabe wadwani do mondo ng'e en achiel ni seche ma wawuok oko kacha wase exhaust gimora mora sani ang'isi maber kabisa ni koponi wawuok mwadhi e tich weche gi eki orumo onge ng'abro luongo koro seche ma crisis nitiere ni ema koro wadwani ng'ato ka ng'ato manie telo manego be ni sign nwa gigi eki ochak wachonwa kaka ka waginene ka gisign gigi to bose luongu nikech ma ndio dichi marare kawuono ne wan Kajiado jo Kajiado ne oluongowa wasewuoyo kodgi ne giwacho ni gi acknowledge ni ne wasetero ne gigo eko koro giwachonwa ni gilosonwa tarik mwadhi sign mabe kuku mar wach machielo nikech Kisumu ne jowa nosewuoyo gi jotendgi ma Kisumu ne giseyie ni gidhi keto kokgi mago ji ariyo ma oseyie joma pod modongi odogo pendgi piny koro pod wan wakasa mana mama duoka mana kama penji cha ka koro jo Kisumu gigo jo Kajiado osebedo go piny mo ntire winjruok moro tang'o miyo gin pod ung'anyo ne gi to gisewinjore kodu mana kaka pinji ni gik ma thago jo Kirinyaga gi Nairobi ang'o mutero gweng' gima wacho ni en ma gimiwa tarik okana gimiwa Matene koro ka jo Kajiado gi Kisumu komiyo tarik to kuno udhi dok e tich kuonde modong'e mudhi dhi e ng'anyo koso pod gidhi ng'anya gin kendo gigine ne ariyo mar ariyo en wach mar choro jogwa ngas Kajiado nochoro jogwa ngas to chore mane e pepa e karatas ing'isi ni osemi promotion lakini chudo po gichudo kipenjo gi gimomiyo po gichudo ok ing'eyo koro ne wang'iso gi ni gi hakikishonwa ni e dweni gidhi chudo to gimiwa tarik to ma gidhi timo nang'o jaduong' Odipo to umbung'e maber ni seche ma sirikal goyo budget itime ga June to June yes mane kaka sirikal go budget unu dwaro no miu pesa no sani dwe mar 4 mano be bentira diri ka apani tie kuma okawa winjore awacho ni gigi gin gik mwaseluwo kuom higa achiel gi nus moko higni 2 moko higni 3 moko higni 4 ineno koro okinya wachona ni kanyocha ne wawuoyo kodi March mar 2023 to wacho ni idhi chozro jogwa ngas tiyie ni hik omenda 23 24 idhi choro jogwa ngas to gik hik omenda mar 23 24 dhi rumo kapok ichorogi wange option nikech hik omenda ni odong' dweche 3 to rumo to gi tete jogi eki kidhi gimo kaka Garissa pok gichoro ji ngas kuom higni 10 e higni 10 ni nyiso ni ng'ato osemiss job groups adi 3 nwachako kodgi wach higa mar 2019 nyaka kawuono ok gidwa winjo idwa timo gi nang'o koro ng'anyo mudhiye ni jaduong' Odipo ema penji ni koro kusewinjoru Kajiado gi Kisumu to dhi timo nang'o mago udhi dok tich kuonde go to kuonde moko ng'anyo koso da timo nang'o nikech ng'e gima penjo no nyoro nan gi Dr. Patrick Amoth ma en Director General migawo mar thieth to okona ni nitiere gik moko ma jogi dwaro ma moko ok mekwa moko mek sirikal mamalo moko mek sirikal ma county to udhi timo nang'o mondo mi kaka koro kar sirikal ma county wacho ni wan wasetimo makorwa to mar sirikal mamalo wa puro do pudun mane ng'anyo koso timo nang'o
chik mar gima luongo ni unions ni okelo ji kanyakla mondo ji omak lwetgi mondo gigore e gol achiel. Iwinja maber. Seche ma wapogore, gigo mang'eny ok dhi timorenwa. Mane momiyo seche ma kaka koro ne wawacho ni sani wadhi e ng'anyo, ne wawinjore ni chandruok man Mombasa kata ka Kisumu onge go, to Kisumu onego bed ni winjo lit mondo wachung', nikech kawuono en mar jo Mombasa, kiny nyalo bedo jo Kisumu. Koro ka kawuono in idhi wacho ni wawa jo Mombasa go ogo lwenjgi kendgi, ni wan wawinjo maber Kisumu. Chieng' ma Kisumu oginene, chieng' ma Kisumu uyudo chandruok Kisumu, bubro dwa ni jogi mondo chung' kodu. Koro nyakwa chung' kanyakla. Lakini jowa ma Kisumu kane gisewinjore, gine wawacho negi ni gidoge tich. Ginto gine tich sani. Makata na kiny, ang'e ni kiny laboratories go bro gine, nikech ne gimiyowa response maber. Yes. Lakini jowa ma Kajiado manong'isowa ni podi gidhi manyo date, to ne wang'isogi ni kare manyuru date no, kuseyudo to wabro we jowa mondo odonji. Okay. Lakini gima wadwaro kaka jo lab ma Kenya, nikech ing'eni wach lab pok owinjore Kenya kae. Mane miye neno kata na ka sirkende gieki wach mag pim mowuok e lab ok gi kete yo makare. Onge ng'at ma gino chuna ahinya. To wadwa ni sirkal ochak gero weche mag lab, nikech weche mag lab gi sani wan gi gimoro kaka malaria, wan gi TB, wan gi HIV, kasto wan gi kansa be, mabe sani nego oganda sawa. To kansa wachore ni kipime moyude kapod otine del, tinyalo thiedhe. Koro wadwa ni mondo gichak bedo serious. Okay. Mano e gima mi ineno ka wan be wagore mondo jogi ochak bedo ma serious, nikech gimo kaka shortage nok mar jolab en kumora mora. Kidhi krana counties wa mag Nyanza, ka onge jo programs gieki, gionge jotich. Masani eri koponi jo programs go wacho na wan wawuok, adhi ng'isi ni labs mang'eny sana Nyanza idhi lor. Okay. Koro gini kato be nanang'o, nyakwa chunga ma gihakikisha nwa ni 10,000 mane waketogi ginyalo miyowa 1,000 sani, to modong' no gimiyowa karang'o, mondo jopiny oyud thieth, oyud pim makare, ok pim moro miyukni godo. Okay.